Don bura mar Vibrant Democratic Party okonejo siasa e kaunti ma Homa Bay mondo ket kwe ka githegore gi siasa mag tulo ma osebedo kadhi nyime moko kuom kuonde chung ute buche kaunti no ma osekelo hinyruok kod kata mana tho ne moko kuom rawere. Jatend VDP Hezron Awiti Bolo wacho ni tulo mag siasa ma osebedo kadhi nyime kaunti no kelo picha marach kendo ketho nying jotelo e kaunti no makoro bed ka josiasa manyalo tulo manyayo tulo thegre chuth gi tulo makamano. Awiti okoni ok en gima kare mondo mi josiasa oti kod rawere kelo tulo e rombe magalamoro kod liete. Ka okoni rawere onego kony e yore maginyalo konyore kendgi ma ok oti kodgi e nyayo tulo. Matin to goji mano gima nyachon mokunjo timre society ma wantigo sani. Akono ne josiasa yoyote nyithindo ge madwaro kiny nyalo vote nwaki. Koro kwa puonjo ni mondo ginegre mano ok en gima ber. Siasa mathurwa ma Homa Bay ka oseidho nyu neno kata ka samoro jomoko ne timo yiero lwedo no odong' e pap. To ok wagomb ni mago tim kamano seche te. Josiasa oseketo jowagore kendgi. Gima samoro mako dhoga manyano kata Laura chuonyo kucho. No ket kijende wa dhao kigin kendo betore kigin. Unapochukua hatua ya kutumika kwenda kupiga mpinzani wa kiongozi fulani, kumbuka kwamba mkono wa sheria ni mrefu. Ukipatikana ni wewe peke yako utabeba ile jukumu.